chunge tok jaten migawno Hana Wandeta neno kai chunga nyiso ni ne untiere e chendo no mar rango weche go mag nyithindo malal. Piny Kenya ne kama nade kutendre kod nyithindo malal? Ere kaka chal nitiere? Piny Kenya ka cases mag nyithindo moselal osebedo mang'eny. Higa mokadho chakre January 2025 nyaka March 2026 wase report nyithindo 10,581 moselal. Kindgi mang'eny en mojwang over 6,800, around another 1,900 gi nyithindo mobedo molal mapok oyud nyaka sani, to around 173 obedo trafficking cases. Koro cases go osebedo mang'eny, lakini ji mang'eny osebedo katiyo kang'iyo kakonyo familia mondo yud nyithindo moselal, lakini moko pok oyud nyaka sani. Emomiyo kawuono waparo jonyuol mapod manyo nyithigi, waparo jonyuol moseyudo nyithigi, to be waparo jok matiyo matek mondo wakony jonyuol mondo yud nyithindo mapok wayudo nyaka sani. Erokamano ahinya. Machiegni Jen nyiswa ni to